Nero kamano kum ketera Mogi TV ka ni thoth paro mag chik monego konye kete tim report mar NADCO pod omoke od bura mamalo kod senate higa achiel nyaka ne gol report makamano. Mana paro mag chik ariyo kende ema jo od bura osepuodho kata odoko ni negi singo mar puodho paro chik mag chik auchiel modong' e kinde iko mar ogaye machon mar ODM Raila Odinga. Jafwambo marwa Chris Owino kolonwa paro mag chik mag NADCO ma jo od bura pod oninde higa achiel tok yudo ripodno. Kwaya tunapoendelea singo en gowi jumbe adek nyaka ne ogaye machon mar ODM Mosni Raila Amolo Odinga ko e kar yweyo mare mogik. Jo od bura pok onyiso ranyisi moro amora mar chopo singo mane gimiyo jo Kenya. E kinde nyasi mar iko Prime Minister machon Mosni Raila Amolo Odinga e sub-county Mabondo e county ma Siaya, jatend kweth jo od bura mathoth Kimani Ichung'wah kod nyaodgi mar kweth jo od bura manok Junet Mohamed ne osingo mar keto e tim report mar NADCO kaka mich makende ne Mosni Raila Amolo Odinga. Kimani Ichung'wah na Aaron Cheriot, Your Excellency, hawa ndio wale wametengeneza ile report inaitwa NADCO. Wakati baba alikuwa, hawa walikuwa kwa komiti ya NADCO. Tumekubaliana kama viongozi wa bunge ya kwamba for the legacy of Baba, when we go back to parliament in a week's time, we will implement the NADCO report fully. Tumekubaliana hapa. Motelo ne tho mar Raila Odinga, od bura ne osemana kadho paro mag chik ariyo kuom paro mag chik aboro mag NADCO. Paro mag chik mag NADCO mane od bura osepuodho ne en mar chugo aput mag welo commissioners manyien mag IBC kod paro mar chik manyien mar kedo gi weche mag mibadhi. Paro mar chik no bende geno chugo duol mochung' kar kende mar Political Parties Regulatory Commission mar ng'iyo duond buche kendo wito oko bad migawo mochung' ne duond buche mong'ere ka Registrar of Political Parties. Report mar NADCO bende dhi miyo doho mamalo teko mar winjo kendo ng'ado bura ewi ng'ur kata ywaruok e kind jokanyo mag duond buche kowuok e aput moyiedhi mar duond buche mosebedo ka winjo ng'ur makamago. E okenge mag tieko kuo mar ombolo, report mar NADCO ne dwaro timo lokruok ne chike matayo yiero pacho kae kendo goyo apisas mag yiero fwai mar $5,000,000 kata twech mar higni 5 kuom ketho mar deko lando duoko mag yiero. Paro mar chik machielo ne en mar chugo apis ma jatend kweth mobalo kod piny owacho, paro mar chik madhi tayo chenro mar kawo pach jopiny kaachiel gi mano mar miyo MCAs omenda mar dhi e rutaya. Thoth paro mag chik makamagi pod ni e somo mar ariyo mar od bura kata odoko ni report mar NADCO ne opedh ayanga dwe mar 3 higa mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.